is a big no. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwaya gango manyati Kenya koramga juang waduoge county ma Nairobi kama na singo ni nentiere sigana ma waluoni mana motendre koda yango odichungno mana otimie monj egwengego ma Nairobi. Enigni apar ma jo Kenya parogo monj mar njore mana otimore od ohala ma Westgate county ma Nairobi. Migawo mar arita kwe obede opara manyime hingo odiochiengne kendo chiwo kenge ma otendre gi jiwo arita e thurka. Jafwambo mar Walter Nyambaga luona wachno ka entiere Westgate watudre achiel kachiel kode mondo nyiswa ni tang'ogi ni madhi mbele kotendre koda chendono. Walter, ageno ni in makare nyiswa ni to chendo mar apar mar monj mar Westgate dhi nade sechegi tang'ogi ni mosebedo ka dhi mbele are okinyi. Walter. Lydia, mana kaka sewacho no ka en Westgate kendo antiere tado orofa mabor mokalo kendo adiedo e wiye malo mogik pakoro onge gedo moro amora madhi nyime chakruok kama chung'e niendi kadok malo. Nitiere gimiluongo ni kidienje mag gedo madechop 4, 1, 2, 3, 4 kuonde ma dhano maromo ji manyalo chopo ji 70 ne owitie ngimagi, to manyalo chopo ji 261 bende noyudo hinyruok. Westgate en mbaka ma kopo ni goyo to moko kuom jok mane seche moko otony e lak tho e lwet joma undu mo idendo ni jo Al-Shabaab, to nyalo bedo ka chunygi goyo kibikibi. Nyaka chop seche gendi nyasi mar yango higni 10 tok ka jogi nowito ngimagi kaendi ogweng'wech kawuono. Ne igeno ni jagoro mongirore bad migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo ne nyalo chopo ka, mak mana ni ok ochopo. Mak mana nitiere longo ni meneja maduong' kata jener mosebedo kata chenro mag sekta mag chukdar ma pacho kaendi mosebedo ka chwalo arita e kuonde mag nyasi, e kuonde go mag magawa, kata mag kuonde mag chiro mopogore opogore, kuonde mag tiegruok pacho ka. Kembe go kelo kanyakla, kembe buora mobe kelo kanyakla, obed Sekura, obed mano mar KK, obed mano mar G4S kachiel kod mamoko. Gibedo kod romo kaendi kendo nyasi makendo kod mani osebedo katimore Nairobi ka e kuonde kata mag bago rombe mopogore opogore. Okinyi ma kawuono ne okwongo bedo kod romo makendo kod mani kamiluongo ni TRM Mall. TRM Mall en achiel kuom kar bago rombe mantie kod dukni kachiel kod magawa mopogore opogore ma bende ne itimie gimiluongo ni nonro makende, okenge mosego gi lony ma jogo machukdar nitiere godo kogik e chenro makende mar fweko kopo ni ng'at ma janjori ochopo kod gige lweny mag ligangla mopogore opogore. Tok wuok TRM ne wandunyo ng'wech ka wamako apaya maduong' mar Thika Road kendo wandunyo ng'wech nyaka Otaring mwathinyore kamiluongo ni Imara Mall. Ka ne otimie nonro bende maketgi motim ne ok wagige kanyo Lydia, wachopo Gloni Junction mayudore Karen gi Ngong, bende ne watime chenro makendo kod mani. Kapok waduogo mit nyasi ni olung kaendi, okenge mosego e bad migawo kata sekta mar chukdar ma bende ni kod jogo ma ondiki manyalo chopo milion, jodito moloso ka mopogore opogore oluwo ni koro gin kod lai malong'o ma gidhi chiwo giluongo ni lesen ne chukdar gendi, kendo bende koro gidhi bedo kod tiegruok makende matudogi kod twak kata yore mag tudruok gi piny owacho e yor weche mag arita. Jogo ma seche moko noyudo hinyruok kar kaendi e kinde monj manota kod kweth njore mag Al-Shabaab bende nyaka chop sechegi pod dhi nyime kod yudo hocho makende, to kata mana miyogi tiegruok, to kata mana chukdar mane seche moko nitiere kaendi kanyakla kod obila kachiel kod jolweny manokelo resruok kaendi. Koro miyo pod wadhi nyime kod loso kodgi kendo somo rieko kuomgi, mak mana ni ipuoyogi ni gin jogo mane seche moko nyiso chia kachiel kod bedo thuon ka thuon ichuogo piene kumoro amora. Lydia, kachiel achiel nyaka studio nikech pod waiko wechegi kendo biro kelegi kod kukugiende nyaka studio. Erokamano nya Walter Nyambaga kendo erokamano kuom luona mago motendre kod